Kapod wan mana Kisii, familia more gwenge mag South Mogrange County no ma Kisii pod ywago ratiro ne wuodgi mayande onegi higa achiel mokalo. Familia no ywak ni nyaka sani onge ng'ata ma osemaki ewi nek mar wuodgi no mayande en jachiw thieth e piny Amerika. Crispino Tieno miyo waler. En gweng mar Muma manie tago kar chungo bura ma South Mugirango. Ma e familia mar mosenindo Thomas Oyaro Magwamu. Oyaro yande okwany ringre dwe mar 10 higa mokalo kosenege kendo wiye ne ochod oko ka fuoni mamoko ne ofundi e yogunia kaito ojwang'e junction ma Konate county ma Nyamira. Pile ka pile e kar saa 5 mar onyango familia mar Oyaro romo e kar liende kendo gitimo alam makende. Lek margi maduong' en yudo ratiro e wi nek mar wuodgi no. Mirina ma pod gin-go en midhiero mar yudo ratiro higa achiel bang' kane giiko wuodgi ka onge wiye. Hao watu si wananipatia hata kichwa. Nione kichwa ya mtoto yangu. Hakuna kutoka mwezi wa 10 mpaka saa hii pato kuona. Mimi nalia sana serikali nyinyi ndio iko nguvu. Munifanyie hii maneno, munitafutie hii watu, munisaidie. Kama ni kitu mimi naomba nione kweli ndio hao. Chuno gi mar luorore e apise mag kwach kich ma Nyamira kod Kisii mana ka gilimo ka bende nitiere nonro moro amora madhi nyime. Mwili ulipatikana Nyamira lakini tuliambiwa waenda Nyamarambe mfanyiwe kitu tunaitwa investigation. Tangu wakati huo tumejaribu kwenda Nyamarambe kila wakati kila wiki. Hatujawahi pata chipu. Magwamu Rachami ma en wuon jago mosenindo wacho ni thone omayo gi wuoyi mane gin-go gi geno kaka familia. Kata kamano geno pod gin-go ni adieri biro ng'ere to ahinya e kinde ni makoro telo manyien temo loko i bad migao mar okwach kich. Hata watoto na wachiwa hapa mimi nashindwa kuchunga watoto hata kuenda shule hakuna. Mimi nasumbuka hapa mpaka saa hii. Tulijaribu kuwaambia watupatie kitu tunaita data of communication na data of movement. Sote siko lakini kitu tunaita analyzation imekuwa shida kutuambia ni kitu gani. Ne watemo mar yudo ler mar wach kawuok e apise mag okwach kich e county ma Kisii. To kata kamano ne ok wayudo report moro amora. So sisi kama familia tumeomba hata mkuu wa DCI Amin Mohamed aingilie haya maneno atusaidie, kwa sababu ni kama kuna kitu kuna jambo fije hatujajua liko kati ya hawa maafisa wa ngazi za chini wanatuficha hapo. Ma en Thomas daktari manonegi higa achiel mokalo kana kasani familia mare medo mana ywago ratichgi ni mar jogo manokelo nek mare pok oyangi nyaka sani kendo gimelo kwayo bila tim kar maginyalo mar ni jogo manokelo nek mar Thomas okawnegi atua kaluwore kod chike maturka. Crispino Tieno, Ramogi TV, South Mugirango, Kisii.